Yangai School, moko kuom skunde mag sekondar ma Mombasa koni giyudo kwan mathoth mag jopuonjre madwa donjo e skunde mane ok oluongie. Moko kuom jonyuol mane walosogo koni gikawo okang' mar manyo skunde mag sekondar mantiere machiegni kod kuonde magidakie mar duoko chien garama mar tero nyithindo e skunde mane oluongie to nitiere kuonde maboyo. Giywak ni nengo mani malo mag uniform kaachiel kod school fees kidek mono thoth jonyuol tero jopuonjre e sikul e odiochieng' ma kawuono ni ma joklas 9 yawe skul. Ka bende ging'ur ni moko kuom sikunde ok oikore mar kawo jopuonjre mane ok giluongo. Idadi ya wanafunzi ni wengi, lakini kutokana na hali ya uchumi ndio bado sasa hivi watoto wengi wako nyumbani kutokana na hali na hii Januari vile hali ilivyo ngumu. Kwa hivyo watoto watajoin, lakini bado watoto wengi bado wako nyumbani kusema la ukweli. Hali ya uchumi ni ngumu. Hapa kwetu ni ngumu sana. Mapato iko chini, majukumu ni nyingi, na sasa watoto kusoma ni lazima. Sasa ndio watu wanahangaika. Tunajikakamua ili hakikishe mtoto ameingia shule. We are overwhelmed with the numbers. We only have four rooms for the form ones. So we are trying to see how possible it is to accommodate the 357. Yeah, but we have started. We'll see whether we are going to make it to 357 or whether all of them are going to